Nonro mar Gaset ka wachako sani sa 12 osekalo kanyo mana dakika 48 ka wachako mana chenro wa okinyi ma kawuono. Nonro mar Gaset wani Gaset ariyo okinyi ma kawuono, mano mar Daily Nation kod mano mar The Standard, kamwan gi jolony kendo jogo madhi konyowa nono gigo matimore e gazede ma wantiere go okinyi ma kawuono. Ka wantiere kae kod jogi mok gin welo ahinya e Ramogi TV, to wantiere ka kod ji ariyo ma akawo mana thuolo mana mondo gimosi okinyi ma kawuono kamoro amora ma ayudo wae. Wantiere ka gi Chris Owino kaachiel kod Samuel Owida machiegni yudo chruok ma kawuono. Kamano koro Samuel nyamana moso gi jogi kendo okinyi ma kawuono imose jokanya nam kapok wachako nonro. Jokanya nam duto moso no sare uru kendo ageno ne ruoth orito kendo ri maber. Yawa manie gwenge mopogore opogore ahinya manigi tudruok kod achiel kachiel nyaka wang' jowi mar TV mar Ramogi ni wadwoko erokamano kuom bedo ni uyudo thuolo mar bedo kodwa achiel kachiel mondo wateru koni gi koni ung'e ni to ang'o matimore e piny kaluwore gi weche manie oboke ma kawuono ma wadwa ledho. Kamano Chris Owino, ichiew nade to nyamos nyikwa Ramogi jomo okinyi masani? Atiyo maber Cleophas, mokwongo adwoko ni Nyasaye erokamano kuom yawonwa piny, kendo en geno mar nyikwa Ramogi ni obedo kod weekend makare. Kata dwoko ni weche mag siasa nyoro bedo maliet e juma mokalo. Geno marwa en ne gibedo kod weekend makare kendo machiegni nyikwa Ramogi mondo walidhie moko kuom thuond weche e gazet magwa ma kawuono. Mana kamano nyakoro Ramogi jo wantiere ka Chris Owino kaachiel kod Samuel Owida mondo wanon gazet ma wantiere go kawuono. Wada mana mondo mi wachaki gi neno gazet mane ma kawuono iparo ni dhi usore ahinya okinyi ma kawuono. Ada chako mana gi pach Samuel Owida, wantiere ka gi pach Chris bende. Wantiere ka gi wach momi pek e gazet mar The Standard kaachiel kod mano mar Daily Nation. Thuond wach gazet mar The Standard ka en Raila attack mago koro jo od bura mane nitiere od bura ma e gwenge ma Uasin Gishu, mano Caleb Kositany kaachiel kod Oscar Sudi, mano dhi dadho gi DCI, mano mana kuru kama ne gichwalo kendo ne gichiwo ong'we yamo margi. Mano wach momipe kanyo kaluwore gi monj mane kalapapla mano ting'o gai mar ODM Raila Odinga ne omonji ka ne odira pok ochako. Mane mar Standard. Kwa ng'iyo Daily Nation koni penjo ni modhi gi odhi kure, mauta odhi kanye. Ka irango kanyo bende jatend piny Kenya bende oloso kanyo. Ka jogo mapenjo ni modhi ni kure, nitie jok mopango laini kanyo mantiere kar logo mauta mopogore opogore pacho ka gintiere kanyo bende mantie Standard. Wada mondo mi wawinj pachu mane uparo ni dhi usre kawuono Samuel? Gin weche momako chuny jo Kenya ma samoro piem margi e yor chiro kako onego ong'iew gi kawuono chiegni ka ng'iew to an ane mane gidwa chalore kawuono nikech weche mag modhi koro osebedo gima tungo pa jo Kenya kawuono ma osekelo pek e weche mag wuoth. To wach mar dayo dho jood bura michich go ni nyaka be ni dibed gi lwedo e ngima mar Raila Odinga. To aparo ni nyalo bedo gi mbi mamalo e yor chiro nikech kalore gi duol mane jatend piny Kenya koro nogolo. Ma aparo ni nyalo miyo pach ji dwa ng'eyo ni to en ang'o matimore motudore gi monj mejo monjgo ogai mar ODM Raila Odinga kalore gi duol ma koro nomedre gi gima ne jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta wacho ni gima kama dine timre e okang' ma samoro ne joma negi paro magalagala time to do kelo chapni maduong' ahinya kata tulo e Kenya ka dino moko mach. Koro kin Standard gi Daily Nation o Standard. Koro Standard apano nyalo usore nikech wach ma nitie wach manie nyime kama motudre gi ngima mar Raila Odinga to gi duol mane kolure gi duol mane jatend piny Kenya ogolo. Aparo nyalo miyo yo apaji mondo ng'e to en ang'o mane ichadi timre momiyo ichich nitie ni jood bura mane dadhogi gi retgi dibede. Kamano. Koro kori Chris Korata neno ni weche ariyo mana kao wedose owacho gazet mar The Standard kod Daily Nation giduto giloso e weche mamulo ngima
oganda mapacho kae kinde ni. The Standard ochako kod weche mag siasa kalure ni ma en kinde mar siasa kendo gino mane otimore gwenge ma Kabenes e kaunti ma Uasin Gishu mulo ngima mar jachung' mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition mano Raila Odinga kendo en achiel kuom jotelo man kod mbi mapek e weche mag siasa kod telo e piny Kenya kaachiel kod pinje mag Afrika bende omiye luor koro mano bende nyalo bedo kod pek. Kata kamano kwang'iyo oboke mar Daily Nation wach mar Mauta en wach ma sani koro omako chuny oganda mapacho kae duto nikech orocho weche mag wuoth mondo iwuoge odi dhi dwaro nyaka iti kod geche kata nyaka iti kod apiko manyiso ni wach mar Mauta en wach ma sani koro omako chuny jopiny sana kendo ma aparo ni oboke ariyo kata gazet ariyo gi gidhi usore marom nikech nitiere jomoko ma bende chunygi ojo kod siasa ok gihero siasa ahinya gin ging'iyo weche mag uchumi kata weche mag human interest gik makamago koro ginyalo ng'iyo oboke mar Daily Nation to jogo moketo siasa e chunygi ahinya jogo maluwo kat siasa mapacho ka idhiyo nyalo ringo ng'iyo oboke mar The Standard koro aparo ni gidhi usore marom kamano koro mano pek te wachiwo ne gazet mar The Standard okinyi ma kawuono ka warango weche mag siasa ka dwaro weche mamako ngima dhano to wantiere kanye Daily Nation kamano nyakora moge jo wachako gazet mar The Standard okinyi ma kawuono kendo mane moda mana mondo mi walidhni ka warango gigo momi pek kendo wach momi pek mana kaka noswacho kacha en wach modhi bedo kendo koromo kanyo kar achiel mar okinyi kama wadhi yudo twak bende gi jal machielo ma iluongo ni Wilson Koi ma en achiel kuom jogo mantiere kata kabila la vijana ukonwa ni wach maga horuok e kinde gi maga yiero onego bed ni watimo nade mano kaluwore gi monjo mano tim kanyo kendo jogi makoro ida dhogi mano ntiere ito boke maraboro Caleb Kositany ma jaod bura Masoi kod nyawadgi ma Kapseret Oscar Sudi odadhogi gi DCI mano jo kwach kich mantiere county ma Nakuru kaluwore gi tulo mane omuoch kanyo e county ma Uasin Gishu koro ka koro kiparo ni luong ma kamano kata dadhok machalo kod mano mawuok kuom jokwach kich en gimoro mane gidhi kendgi mana kaka nokonwa koso ne nitie lwedo moro mane odhirogi mondo gichop kuro Chris mokwongo Cleophas we mondo akaw thuolo ni mar wacho ni gima notimre ne ogai mar ODM kendo jachung' mar Azimio la Umoja One Kenya Coalition ne en gima okonego beni timre e kinde mwantiere ni en kinde ma jopiny oselony kendo onego bed ni demokrasia ni iwinjo pach ji duto ng'ato ma siri lwedo kod jogo ma ok siri lwedo onego bed ni wan oganda mapacho kae wabedo jogo man kod horuok kod dimruok e weche mag siasa onego bed ni ok ni wawinjo jogo ma siro wa lwedo kende to wawinjo nyaka pach jogo ma obalo kodwa nikech mano e demokrasia ma Raila Odinga, Charles Rubia, Martha Karua, James Orengo kod joma moko nokedo ne en mar miyo jopiny thuolo mar wacho pachgi mar atenore kod grube mag siasa magihero kaachiel kod tayo tijegi ma onge obadhruok moro amora koro gima notimre ne Raila Uasin Gishu en gima onego bed ni wakwedo gi duol maduong' nikech ma en kinde mar siasa to kinde mar siasa weche makamagi ema nyayo ga tulo kod lweny e kinde yiero bang' wacho makamano en kwa dhi penjo mipenja ewi jod bura ariyo manyoro ochwal e kaw kwach kich kata DCI aparo ni en tij DCI kech DCI ne ogolo duolgi kane giwacho ni nonro muhiu mane gisetimo ne yango ne gin jod bura ariyo gi jaod bura Masoi Caleb Kositany kaachiel kod nyawadgi ma Kapseret Oscar Sudi nen kod lwedo ewi monj mane otim ne ogai mar ODM Raila Odinga koro ne giluongo jod bura ariyo kaluwore kod nonro muhiu mane gisetimo mokapar ni ne osundi kod ng'at moro amora magi gin mana siasa magi gin migepe mag piny owacho mochung' ne timo nonro gin detectives koro koponi gitiyo tijgi to ok ni wacho ni oketie siasa koponi giling jo siasa nogo gima bro wacho ni tijgi en ang'o gininde klas koro anta paro ni DCI ne otiyo tijgi kaluwore kod mandate
momi kod penchik kako penchik mapacho kae kori Samuel wach ma kamano timore e county ma Uasin Gishu itoboke mar Aboro chiwe paro mane Clever sadwa wacho ni mokwongo ing'eni sirkal nigi migepe ariyo ma lich ahinya. Achiel kuom gi makonyo sirkal ng'eyo gik matimore en iluongo no fwamb kich ma iluongo gi dhok machielo ni National Intelligence Service. National Intelligence Service kako fwamb kich ma choko weche mang'eny ma ketgi osechung gi maber to koro okwach kich matimo gik magalagala ma joma timo kendo okwach kich kaka joma nyalo timo nonro mater ng'ato e doho ema koro nyalo bedo gi wach made gi ket go ng'ato e orindi maliet. Kuom mano an anyalo mana wacho ni gima ichotimore ni jarach kabisa nikech ing'eyo kaka ogai mar ODM Raila Odinga nigi gima kisungu luongo ni grassroots attachment, tudruok machiegni mar remo gi remo gi johera mage ma ka gimoro omulo ngimane to nyalo kelo chaple gi ndekni malich ahinya ka omiyo ka okang' ma kama okawo to ber. To mar ariyo an gi geno ni gini ok onego bed ni bedo gimoro mar oyuma kata ma mit ikalo go mana sa nikech ka diang' bed ni migepe mag sirkal gi ok nyalo yudo gini ndiki kaka onego giyude mondo nono ne tim mondo joma wach lwetgi dibede gini ter luwo chik kaka chik dwaro to diang' obed gi marach moloyo. To ka joma gikawo gi nono ma gitimo ne biro nyago olemo mar yudo joma ne lwetgi nie e wachni e tuloni to diang' bed gi maber mokalo kato koseyudgi to luw kodgi chik. Koro kamano bende wach mane jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta wacho odiochieng' manyoro ka nitie bura e Nairobi kae kowacho ni be uparo ni ka gimoro marach de timre ne ogai mar ODM Raila Odinga de sani piny chalo nade. Nitie jok mokawo wach ne yo mopogore opogore kawacho ni koro jatend piny Kenya nodhi alanda e wach machalo koda ma kowacho ni tulo nyalo muoch samoro amora ka dipo ni ogai mar ODM gimoro mulo. To nitie jok mowacho bende ni higa mokalo dwe mar 11 wach machalo koda mano timore ne jalup jatend piny Kenya mano William Ruto kane nitiere gwenge ma Kisumu. Wach machalo kamano kawuok e dho jatelo mar piny Kenya chalo nade? Tulo ok en gima ber muocho tulo ne ng'ata man gi loso chokruoge kaka koro jalup jatend piny Kenya William Ruto mano kom mar ang'ongo ma ok onego bed ni ng'ato nyalo tugo go kata time achaya. To mar ariyo nitie gik moko ariyo ka ma nyaka wapog ne joneno mag Ramogi TV. Pogruok mane kind Raila Odinga gi William Ruto chalo kama. Raila nigi jolupge manyalo thone. Mane pogruok ma ikinde William Ruto gi ogai mar ODM Raila Odinga. Nikech ang'o? Nikech ma en kaluwore gi kit siasa ma gigoyo, nitie kuonde ma siasa gigo dwa chalore to nitie kama pogruok nitie malach. Nikech mar jolup Raila Odinga luwe kuom yie gi chunygi gi pachgi duto. Anyalo wacho ni gin gima kisungu luongo ni fanatical following. Ng'ama niga sense of fanatism, ng'ama luwo ng'ato gi chuny ma jok ma luwo bang' migosi Raila Odinga chalo go en chuny machalo jok modonjo e din, jomowar kata joma odonjo e kit din moro. Mago joma ok nyalo wacho ne gima chielo mopogore gi mane gima ging'eyo bende onge paro machielo. Koro mane pogruok mantie mamiyo ka gimoro mule to ka ok okawo okang' mapiyo to ji nyalo donjo e lweny ka ok otimore nade ka ok ong'eyo nikech kit johera mage kaka chalo kamano. Chris adwa pogora e paro matin kod Owida. Ok ochuno ni jatelo man kod fanatic following ema onego bed ni ng'iyo ngimane ahinya. Gimane otimre ne Raila kod gimane otimre ne jalup jatend piny William Ruto Kisumu, gigo gin gik marom to onego bed ni wakwedo gi e yo marom. Ok William Ruto kod Raila kende, kata gik mane otimre ne ja ohala kendo ja siasa Jimmy Wanjigi e gwenge mag Migori onego bed ni wakwedo. Koro emomiyo ka johera mag jalup jatend piny William Ruto kane giloso e weche mag tudruok e lony manyasani ne wacho ni e kinde mane Ruto ogo gechene e kaunti ma Kisumu ne onge duol mane jatend piny ogolo.
Kinde mane Jimmy Wanjigi ogo Migori ne jopiny oling. Kinde mane Ruto ogo e kaunti ma Nyeri jopiny kod jatend piny Uhuru Kenyatta noling. Koro mane giwacho ni en gima double standard. Gima anyalo nyiso nyikwa Ramogi, demokrasi ma wan go kata katiba ma wan godo keto wa iratil achiel. Ibed Raila, ibed Kalonzo, ibed Wanjigi, ibed Ruto, jogi te gin jotelo. Onego beni wamiyogi treatment machalre, kendo akwayo piny owacho kod migepe mag piny owacho onego bed ni ging'iyo jotelo gi duto e yo maromre. Moko onego bed ni ing'iyo ni ng'ano ni imiyo jatend piny William Ruto arita motegno, kata ing'iyo ngimane moloyo Jimmy Wanjigi, moloyo Kalonzo Musyoka, moloyo William ng'at moro amora. Jogi te gin jotelo, to kendo lweny moro amora ma ichwalo ni jatelo mar siasa moro amora e pacho kae onego bed ni wakwedo e yo maromre. Momiyo akwedo lweny mane otimre ne ogai mar ODM Raila Odinga, kendo awacho ni onego bed lweny mogik ma waneno e pacho kae, nikech kane iwinjo ka moko kuom johera mag Ruto wacho ni e kinde mane ogo Ruto ne jopiny kata piny owacho ne okoloso, koro ne gitemo chulo kuor. Anyalo nyisogi ni two wrongs don't make a right. Kopo ni wawacho ni ka Raila ogone koko Uasin Gishu, koro Ruto bende kik bi Nyanza ibiro gone koko, mago paro morem. Ka jumani ka otemo mana rango. Jalup jatend piny nyalo timo limbe e gwenge ma Nyanza, kendo kochako kata kaunti ma Siaya, okal Kisumu, kochomo Mabei, Migori, e jumani te. Iparo ni Uganda luo nego bed gi ikruok kata timbe machalo nade e kinde ni. Wach ma kamano be anga yudo Pat Samuel mana kachako kodi. Kopo ni mana kaselero ni two wrongs don't make a right. Gima ne otimre ne Raila en gima rach, kendo onego bed ni wakwedo duol maduong'. Kata kamano, gino ne otimre Uasin Gishu. Kopo ni jalup jatend piny William Ruto kod kweth mar Kenya Kwanza biro luo Nyanza, kata biro na Western, kata na the coastal region, gwenge makadho nam chumbi, johera mag Azimio onego nyis ranyisi makare, girwak Ruto kod mor, giwinj gima owacho. To kopo no ok idwa winjo gima Ruto wacho, kik idhi e romono, dhi e tiji. To kopo ni idwa winjo gima Ruto wacho, dhi winj, kik ugone koko, to bende kik ukel tulo, mondo wanyis jok mane ogo Raila kod Kidi ni gin jogo ma pod okolony, to wan joma olony. To kopo ni watiwa goyo Ruto kod Kidi ma wagone koko, to dhi nyiso ni wabende ok walony kaka onagi. Mana kamano bende Samuel. Adwa mana wacho ni ka wacho ni Raila monego mi rita, kata wacho ni onego wuoye moloyo. Wacho mana ni pogruok mane personalities ji ok nyal bedo machalre. Mar ariyo, e nonro ma osetim gi bad sirkal achiel ma en obila ma osetimo nonro, noyudo ni pogruok mar paro yor kaka ne ogolo omenda mipogoro were ema ne okelo tulo sama ne Ruto obiro Kisumu. Kendo king'iyo kaka jofwambo gi keyo joma wengegi ogo thole, king'iyo kaka Ruto norwak Kisumu kodonjo nyaka ochopo mana e point moro mane chapni obedi. To mae to lwet obila owacho ni nono moyu neno kaka pesa noringo koa kuom jomichichgo ni lwetgi ne nie gini. Koro magi pogruok mag weche ariyo mopogore. Machacha to ji opogore e paro e yor kaka onego pog omenda, to kelo tulo e chokruok ma jatend piny Kenya nitie. To mwawuoye kawuono ni to en kaka osia jomoko kaluwore gi nonro ma wan go, nikech wan ok wanjo tim nonro ni ne nitie jomosiayo jomoko momiyo gino bed. But overally, tulo to ok en gima ber, kata osiau, kata ok osiau, kata odwa malaro omenda moro mamit bilia moro ma jasiasa okelo, to ok ni kare. Kata jasiasa nigi paro moro mopogore gi mari, kata ok idware nikech opiem gi ng'at ma imiyo lwedo, to mago gik moko onego bed kare. Machielo manyalo medo en ni ka jalup jatend piny Kenya biro Nyanza, an kaka pile an gi geno ni ji biro rwake maber. To sani to koro kalore gima notimore ni, to en gima ni kare mondo wawachi ne jothurwa ni kik gitim gima nyiso ni pogruok onge kindwa gi joma notimo tim mar aracha mar monjo ogai mar ODM Raila Odinga. Mane gima ke gitim ni wan gi paro kata marom, kata ma koro rachie moloyo mar joma ne omonjo Raila Odinga e gwenge mag Uasin Gishu.
mana kamano nyakora Ramogi Jwang magi kod mathoth yudo mana kae chenro ni mar piny nonro mar Gaset mana Ramogi TV kae kama kelo ni gigi duto achiel kachiel mana Ramogi TV. Nitie gik mathoth mosebedo ka timore kendo wacha matuchno okinyi makawuono ni nyakwa Ramogi mano jambetre mar piny Kenya pinyno mar Qatar mano padi aenda otho. Mano report machopo na okinyi makawuono ni padi aenda maena jambetre mar Kenya piny mar Qatar owito ngimane okinyi makawuono kendo otho ka entiere bomano madoha piny mar Qatar kendo osebedo kanyo ICU kuom odiochienge malach kendo mano chal ma ochopo na od fwambo mar Ramogi TV kendo jaode mano mantiere kode kendo mano mili aenda owacho ni emochiwono ler report machalo koda mano nyakwa Ramogi Jwang mana kaka inene wang jowi mari kanyo jambetre mar piny Kenya pinyno mar Qatar padi aenda owito ngimane. Mano report machopo nyaka sani to en mago ema wabiro medo luoni okinyi makawuono mondo mi wakelni mathoth kako medo mana yudogi ne anyuola osiepe gi jogo duto mane ong'eyo padi aenda kinde mane ntiere piny kae ma en bende en jaod bura machon masani en jambetre mar Kenya pinyno mar Qatar nyaka sani osewito ngimane. Wakwayo nu en mos makende ma wachwalonu kowuok Ramogi TV kod joherage duto ganyuola ubed kod horuok kindegi ma udhi nyime gi yudo wach machopo nwa lak sechegi. Nyakwa Ramogi Jwang report makamana wadhi nyime mar kelonu mana Ramogi TV kae weche manyien madhi bedo kae yudo medikete mana kae ka wadhi nyime gi nonro mar Gaset okinyi makawuono en mana ni wada mana nono kendo wadhi nyaka itoboke mar 4 itoboke mar 4 mara The Standard kanyo ntiere nok mar mauta okwako pachoka koro Chris gi wangeni matwak machielo be mwadhi bedo go kinde mabiro kendo wangeni nyaka sani gima wadhi nono matut mane cheno mar mbakoro wadhi winjo ywak mawuok county korka koro itoboke ni mar 4 ka uneno kae nitiere geche mano chung kacha apiko mopogore opogore kaka unyalo mana neno gi Gaset makamae. Iparo ni sirkal kowacho ni kochopo chieng' tich adek modhi bedo ka oduoge kar logo mopogore opogore pacho kae Chris en gimoro madhi timore to nyaka sani en midhiero mane matamo sirkal chulo omenda madirom iwacho ka nitiere omenda marom bilion 13 mapoko miduolo makeyo modhi pacho kae. Ng'e en gino ma wadendo kod dongere ni double speak. Piny owacho loso duol ariyo mopogore og contradict kech nyoro kanye jatend piny Uhuru Kenyatta twak kod jo Kristo od lamo mar AIC pipeline ne odok ne piny owacho mare ka owacho ni nok mar mauta en gimo kwako piny mangima kalure kod lweny mane kind piny Russia kod Ukraine kama ne okoye nyaka jo Kristo mondo lemne piny Russia kod Ukraine mondo jotelo mag piny ariyo go bed piny mondo tim twak mar tieko lweny. Komachielo kendo winjo ka piny owacho wacho ni kochopo chieng' tich adek jumani to gidhi tieko wach mar midhiero mar nok mar mauta e pacho kae. Koro penjo en ni ka giwacho ni nok mar mauta okel kod lweny mane piny Russia kod Ukraine to kokoni giwacho ni kochopo chieng' tich adek to midhiero makamano dhi rumo manyiso ni lweny mane piny Russia kod Ukraine dhi rumo chieng' tich adek. Adieri makende en nitiere omenda moro ma piny owacho pok omiyo kembe makeyo mauta e pacho kae maromo bilion 13 kisewacho mano bende en achiel kuom midhiero kata gigo ma okelo nok mar mauta e pacho kae kiweyo kod lweny mane piny Russia kod Ukraine. Lweny makamano adiera bende okelo chochni e nok mar mauta e piny mangima. Kata kamano piny owacho nyaka oko mar lero jo piny ni adier ni kanye piny mar lweny mar Russia kod Ukraine ose affect nok mar mauta to which extent to omenda mar bilion 13 mapok gichulo ni bende beni en mokelo nok mar mauta koro gitiyo mna kod wach mar Russia kod Ukraine ka smoke screen mondo gi cover kod mibadhi kata rem mar piny owacho
tayo tije ne pacho kae. E gigi te gik ma nitiere te en ni nitiere chochni mag weche mag wuoth madhi bedo kendo ilo ni matatu owners weg nyamburu ko mating'o jowuoth ka wuok e kaunti machielo kadhi komachielo jogi be koro dhi medo nengo mar wuoth e pacho ka. Samuel, korka kori nitiere nok mar mauta kendo ngima jo Kenya dhi bedo kuma koro ok ber ahinya kaerango mana ito bokni mar 4 kama intiere kanyo. Wacho kanyo ni koro kata matatu matie Nairobi kanyo oro poth giwe tich kendo mane giringo to weg nyamburko ywak kaluwore gi nok mar mauta mantiere pacho kae. Iparo ni biro ma sirkal wacho ni nyaka sani en bilion 32 to nitiere bilion moro 13 ma bende pok ochul. Gik mantie kani en mana jokuoge moko be dhi donjo diere ka nikech nyoro nitiere kuonde mag logo mo mane uso petrol mano kuom siling 200 lita to wange maber ni en mana siling 130 omed mana pesa madirom 70 e lita no kendo. Gima nyalo wacho e wachno en ni nyikora mwajwang' en ni modhi mag petrol nigi nengo maduong' ahinya e dongruok to gi kaka piny wuotho e yore mag yuto miluongo ni chumi to gi kata konyruok mopogore opogore nikech nitie kaka gino tende gi ngima ji e yor tije ma ji tiyo nikech nitie kembe matiyo gi modhi mag petrol gi. Jopiny bende onego ng'e ni kiweyo weche mag wuoth kata nyaka jok matiyo kodgi e yor keto teko mitiyogo e loso gik moko ma ji konyre go kuonde mopogore opogore to gik miyudo e petrol igerogo nyaka yore mwaringe kaka mag lamgi. Omiyo ka lweny wuok e kind Russia gi Ukraine to Russia en piny malich ahinya magolo mafuta mang'eny mar ariyo tok Amerika. Ing'e ni mano ka lweny omake makoro weche mag wuoth mag ting'o mafuta kikelo kiteke piny ngima duoko marach nyaka bedi nikech koro nitie gimiluongo ni supply and demand. Ka gik mitere chiro tin to nengo nyaka dhi malo. Koro anyalo mana wacho ne Nyikona Mwajwang' ni kata be mana ni chapni gi ndek ni meiye kani mar karafu miko kani bende nitie ma olredo osechako hinyowa to moro bende biro nyime kanyo. To mar ariyo gima adwa medo mana kaka nyawadwa wacho sirkal wuoyo gi dhok ariyo. Adieri mantie king'iyo gi kaka yuto mar Kenya osebet gi chandruok mosebedo go sirkal ok dwa mana yie to Kisumu maber wacho ni we are broke. Mae momiyo ineno ka pesa ni ok wanyal chulo nikech mo en gima kelo pesa piyo piyo ma ok ng'ato ditamre chulo ka nitie gima onego gichul. Omiyo aparo ni nitie konchiel koma sirkal ok dwa yie adieri mantie to komachielo bende wachne gichalo joma oket e kind kama tek to gi Lwanda. Mae momiyo gikiko wach to kata kamano otimore ni bai tich adek gino duogo to jo Kenya nyaka ikre ni ndalo mabiro pod pek biro bedo e weche mag petrol gi makata nengo pod biro dhi malo. Mana ka wanyakoro mag jwang' waledho gi alidha wang'eni wachiegni tieko Gaset mara nono mag Gaset okiny makaon to gin mana siasa mantiere ka. Ito boke mar 5 nitie wach moro ka wacho ni Uhuru gimomiyo oyiero Raila Amolo Odinga ewi jochung' moko mana kwada ringo mane wiye kanyo pacho mang'wech owacho kano ni yiero ne Raila ok tiende ni jotelo mamoko ka richo. Wach makamano mano wacho ka ne nitiere gwenge ma pipeline odiochieng' manyoro ukawo gi nade Chris kaka jal manoluo no wach ni achiel kachiel e yor jatend piny Kenya nyoro. Uhuru mana kaka owacho ni okang' mare mar siro lwedo jochung' mar Azimio One Kenya Coalition kalo Raila Odinga en ratiro mare kaka ja Kenya mora mar siro lwedo jatelo ma ohero kendo konyiso ni ka asiri lwedo to ng'at machielo en ng'ano marach en nikech maybe agenda magi omora moloyo agenda ma ng'a machielo mane otemo duoko kweth mar Kenya Kwanza motelne kod jalup jatend piny William Ruto ma osebedo kaseye kuom siro lwedo Raila kendo gikwaye mondo othegore kod weche mag yiero mar higa mantiere ni ka giwacho ni en jatend piny en ranyisi mar jo Kenya duto te kata symbol of national unity moko nego bedni otenore nyakonchiel to gima nyaka jo piny ng'e ni kopogre kod bedo jatend piny Uhuru Kenyatta bende en raia kaka in kod an men kod ratiro mar siro lwedo
jatelo ma ohero. To kopogre kod mano, kata kwadhi e pinje ma oko, kwadhi e piny Amerika, ne okotamo Obama siro lwedo Hillary Clinton e laro Compton piny Amerika, to ne okochuno ker mamoko mawuok e tich mar siro lwedo ng'ano ma gineno ni nyalo tayo piny ma gitelo ne e yo marach. Gima nyalo wacho en ni josiasa gin jok ma loso kod duol ariyo. Ne bed ni Uhuru wuok ni siro lwedo William Ruto, dak iwinjo wechegi. Koro iwinjo wechegi nikech osiro lwedo Raila. To josiasa ma Kenya Kwanza ema molo jalup jatend piny William Ruto ema kinde machon nosebedo ka wacho ni ok ochuno ni nyaka Uhuru osire lwedo, kendo osebedo ka wacho ni Uhuru onge kod gowi mare mar siasa. Koro kane Uhuru osiro lwedo Raila, koro kineno wach man en weche mag speaking from both sides of the mouth, mar temo chuchu pach jopiny. Lakini an kanyo Uhuru wacho, no wacho paro maler ni en osiro lwedo Raila, to konyiso ni ng'ato moko osir ng'ano rach. Koro en uamuzi mar jopiny bende mondo gisir joma gihero, but en ka Uhuru Kenyatta kod kura achiel mare osiro lwedo Raila ma onge keth moramora kaka ng'iye. Kamano, mana kamano nyakoro Ramogi Jwang. Ikora kanyi nyaka thuolo montine wada kao yueyo. To ka yueyo no pok wakao en mana loso matin e wach manyien ma osebedo ka tuch nyaka Ramogi Jwang ni nyaka sani. Ma ne en jambetre mar piny Kenya e piny no mar Qatar, mano padi aenda owito ngimane. Owito ngimane odiochieng' ma kawuono, kamano wach ma oketelela kanyo gi jaode mano Mili aenda. Ne otho ka osebedo ICU mano mantiere e piny no mar Qatar e boma ma Doha are chieng' tich abich. Odiochieng' ma kawuono ne owito ngimane en mana mane matuchno kini ma kawuono ni jaod bura machon bende ma en karthone ne en jambete mar piny Kenya e piny no mar Qatar, padi aenda owito ngimane. Kendo mano report ma wayudo kowuok kuom anyuolane, kendo mano jaode ka wach manitiere kanyo en ni owito ngimane. En kwayo marwa, kendo wamedo mana lemo ne chunye kachiel kod mago siepe, jogo manogene, jogo manong'eye e kinde mane ntiere piny ka, gin jogo duto mane ong'eyo. Osebedo ICU are chieng' tich abich, mano kane ntiere boma ma Doha mane piny no mar Qatar. Mane report machoponwa okinyi masani. Gima nyaka wang'e ni padi aenda nosebedo kanyo katimo tije mopogore opogore pacho kae, kendo mana kane odhi e pino mar Doha osebedo kanyo. Mano kochako gi kano mar 2019 ne ntiere kuro. Oseneno ka oyudo jok motenore kode, mano are higa 2018, jogo ma osebedo ka tiyo kode bang' yiero mano yiere kod jatend piny Kenya masani, mano Uhuru Kenyatta, mondo dhi kono. Mano kano sechopo kanyo, gima nyako geni kinde mano yiere kanyo, no yiere gi jok manoting'o ndegwa muoro manena ogai mar okwach kich ma pacho kae. Kinde no kane oyiere kanyo kod en odhi e piny mar Malaysia, kendo kanyo padi aenda nogol kanyo kadhi e piny no mar Qatar. Mane kaka no wacho kanyo e kinde no bende thuolo no gik ma thoth notimore, kano ting'o nyaka yiero jaleno mane ntiere Citizen TV mano Kanze Dena. Ne yiero manotim kendo nogol ji mopogore opogore kanyo kadhi e pinje mopogore opogore gi jatend piny Kenya. Mano ne na dwe mar abiriyo tarik 24 mano higa mar 2018. Mane weche manotimore kanyo kane oketelela kod jaulwach kar jot mar jatend piny Kenya masani bende en jambetre piny no mar Uingereza, mano Espisu, ma bende ne oyier koro mondo dhi e piny machalo koda mano bang' kano setieko tich kar jot mar jatend piny Kenya e kindego duto. Magi gik manotimore kanyo, kendo wadhi nyime mar yudo gigo duto matimore motenore kod ngima mar padi aenda. Wantiere gi report machoponwa nyaka sani en mana ni owito ngimane. Mane report machoponwa nyaka sani nyaka Ramogi Jwang. Ten geno marwa ni gigi duto matimore wadhi yudo gi e yo moro ma kare. Mana ka waduogo bende wadhi mi mathoth kotenore kod wach mar thone mane nyaka sani en jabetre mar piny Kenya e piny no mar Qatar. Wakao yueyo
ka waduogo wan gi wendo machielo bende madhi donjo kar kae ka wadhi nyime gi nonro mar Gaset kachiel kod twak okinyi ma kawuono ma en rango horuok e kindegi mag siasa kata konyalo wacho ni political intolerance onego bed ni wabedo nade e kindegi. Ka watieko mano chenro mar kaka wanene biro donjo amagone Chris ero kamano kubedo kod okinyi ma kawuono. Orit masani waduogo bang' yweyo madundo ma wakawo sani. As you kick the ball and skip the ropes this holiday, spare some time to keep yourself ahead in classwork. Revise, revise, and revise. Viusasa Elimu gives you comprehensive revision videos for all subjects, compiled by the best tutors from around Kenya. Viusasa Elimu. We make revision easy and fun. Log on to Viusasa today. Timo orako kinde ka kinde nyalo duoko piny gamo tuoche mag nyarogno. Bende onyalo duoko piny adundo magwecho matek kendo konyo adundo mondo oti makare. Gima wan go gadier ni wang'eyo en thum, to ok thum athuma, thum mamit sidan. Wakelo thumbe ma ukwayo. En reggae wake. Wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit. Waparo nu chien gi thumbe machon muero. Wadonjo kod sukus e sama chon. Kitai kod DJ Vic, mana e ngoma wake. Pile pile, kik bai kata matin. Kata koromo gi masiche, mamiyo ngimane bedo matek, kendo maonge kwe. Ng'eni nitie gima rach gi nyari. Ne okawo gi chuny maler. Machiegni an abo yudo ng'ama chal kamano. Gigeno mar yudo hera gi more ngimane, kata obedo ni weche tek. Adhi yudo gima Nyasaye nochano ni adhi yudo. Tapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15 mar otieno. Ere kaka ing'eyo chal mar ngimani maber? To dina kwa oganda wani chopi osiptal. Be nitie tuoche moko migombo mondo ing'e tiendgi maber? Ichiwo chamo balanced diet. Ka okang' mar ng'eyo matut kuom weche mag ngima kod thieth ka kuom dakteche mopogore opogore. 45 degree. Aparo nuneno ni okatime kama, aloke kamae. Kikelo ni kod jalony marwa Ruth Otieno. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 mamidhiambo. Ikelo kwayo ni to amigo. We gik mamolo seche duto. Kaka omenda miyudo. Ane chama moro mare. Weche wala, gik machandi kaka rawera. Kik wi wil ni be wakelo ni jongolo mopogore opogore kod thumbe mamit. Miela Tenga, riuri gi Lin Ramogi Nyanyakach, Stella Brenda Nyarochie, kod DJ Kolo kod instrumental. Mana e mbak ndalo. Wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiechieng'. Now, you can enjoy the convenience of travel booking with View Travel, Kenya's #1 online travel booking platform. View Travel offers easy and affordable choices for domestic stays, flights, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, chama, church group, friends, or even going for a solo trip, whether a thrill seeker, young professional, or traveling for an occasion, book and plan for trips to unique and unexplored destinations in Kenya. Here is your chance to discover different parts of Kenya like Chalbi, Chulu Hills, Kitmikai, Dragon's Teeth, Aberdares, Marafa Kitchen, and other exotic places in Kenya. This is Kenya.
dream, explore, discover. Visit www.viewtravel.com. Powered by Citizen TV. Weche manyien muoch pile ka pile. Kumora mora kendo samora mora. Anyalo rito mondo anene kata asome. Kata anyalo bedo e kind joma kele. Gi simba mar smartphone, Citizen Digital en reporter mar jopiny. Seche mantie wach motuch maparo ni nyalo moro oganda. Amako tipo kendo akete mbui kaeto arito. Oken kayiem. Ka oyier report mara, abiro yudo Sh1,000 kendo sigana mandiko ibiro ketie kidieny mar Wananchi Reporting e Citizen Digital App. Kik ibed mana janeno mar wach matuch. Bede kin joma kuongo lande. Download the Citizen Digital App mondo iketi sigana mindiko e Wananchi Reporting kawuono. Citizen Digital App en namba achiel e keyo weche manyien. Mana kamano nyako Ramogi Jwang machiegni kendo e kidieny machielo mara rupiny kapod wantiere nono ma Gaset wasetieko kendo wantie kae twak mokwongo mabende pod wadhi mako godo Gaset matimore pacho kae gigo matimore e alworawa gigo masebedo ka wayudo to mana nyaka sani ka dipo ni neno Ramogi e thuolo mokwongo kinyi ma kawuono wach matuchno okinyi ma kawuono en ni jaod bura machon piny mar Kenya masani bende en jambetre mano mara piny Kenya e piny Qatar manopadi aenda owito ngimane kendo mar report ma ochwalno kendo kono kanyo gi jaode manomili aenda report ma kamano choponwa ni koro no owito ngimane ka entiere piny mar Qatar e boma ma Doha bang kosebedo matuo kendo bedo kacha ICU kuom chieng' tich abich mano nyaka sani mane report ma chopono nyaka sani en lemo marwa kaka Ramogi TV ko alamo Nyasaye mondo ke chunye kama okwe ka anyuola kod osiepe okwa mondo bed gi horuok e kindegi magintiere e kuyo machalo koda mano ma achiel kuom welo ma wantiego kapok wahulo ni wendo machielo en ng'awa kotenore kod tho mar Padi Aenda in kaka jafwambo e kinde mane Padi Aenda pod en jaod bura kane ise neno ngimane kaka ne ntiere kacha inyalo paro Padi Aenda kaka ne ng'ama chalo nade mokwongo adwa go mos ne jo Kasipul ka bondo duto gi family mar jo Kaenda kaluwore gi tho mar jaduong' Padi Aenda mane bende ne jatelo manotelonwa Kasipul ka bondo kaka jaod bura Padi Aenda nang'eyo kuom higni mogwarore kapok obedo jaod bura kapod en mane e dwaro mar bedo jaod bura nyaka koro bedo jaod bura kogone ombulu apare dwe mar ang'wen higa 2006 kane otim yiero madundo miluongo ni by election kane jaod bura mane wan go engineer Peter Owidi nonindo higa 2005 dwe mar 11 ndalo mane wabedo gi referendum mar orange gi banana ndalo rabolo gi machunga koro ngane Peter Owidi nonindo dwe mar 11 koro kane ogik kichako higa maluwe higa 2006 emane piem obede ma Padi Aenda ni achiel kuom jok mane ni piem kata mana go Owidi no higa 2002 yiero mar 2002 koro en ng'ama no achako ng'eyo kuchako chunga 97 and ndalo go to ne pok adonje fwambo gi keyo koro sama odhi donjo modhi koro chung odhi bedo jaod bura ma Kasipul ga mondo ne to noyudo ka koro adonje fwambo gi keyo mana achiel kuom jok mane okawo wach mawuok e lewe kaka jafwambo gi keyo koro en ng'ama nang'eyo kendo wang'ere kode gima nyalo wacho kuome ni en ng'ama nohero ji ahinya kendo en ng'ama ne chunye ler and nyinge moro ne nitie mane iluonge go ni Medi no tiende ni kane obiro e solro mag arambe mag konyo chenro mag dongruok mag kor gweng' to Padi Aenda ne samoro wacho ni ma chiwo ni romo kama to chuna na chaka medo samoro no nyalo medo makata ka en gima dwa kawo seche ariyo to Padi nyalo medo
ma koro bed kata gima idwa tim seche 4 kata 5 koro ne en ng'ama ng'eyo miya go mos ne joma otenore gi ngimane to gi ji duto manong'eye notienwa kaka jaod bura ma Kasipul Kabondo e kinde gi 2006 gi 2007 kapok jaod bura ma koro sani bende nie ng'wech mar bedo jalup gavana Momo Bay Oyugi Magwanga nokawo higa 2007 e yiero mar 2007 gi ODM ka kamano to kamano mana kamano nyakoro mo gi jwangen mos makende machol ne osiepe kachiel wede kachiel kod osiepe gi jogo duto mane ohere ka wadhi nyime gi twako kinyi ma kawuono wada donjo e wach machielo makoro wada mako e moro malach ka bende walidho Gaset ka wasudo to wan gi weno machielo ma ochopo kae mane jaul wach kata wanyalo wacho jagoro riwruok mag vijana miluongo ni kabila la vijana mano Willis Koi machiegni. Erokamano Cleophas kuom roka kabono kendo an kakisewachano an nyinga Willis Koi jagoro mar duong' mar kabila la vijana ma watudore gi weche rowere to kendo kelo rowere kanyakla. Mano wada donjo mane twak no wuon en ang'o mano timore county ma Uasin Gishu un kaka kabila la vijana un gi bede we counties mopogore opogore wach mano timore kacha ojende manotigo korka koriko chopo nyaka sane en hatua mane ma osekawo mana mondo gima kama kik nwore. Okay, mokwongo adago mos ne ogai mar ODM Raila Amolo Odinga kuom gima notimore kocha to kendo kaka an kawuo kaka an Willis Koi kendo kaka jagoro mar kabila la vijana wada kwedo gima notimore Uasin Gishu kocha kendo wadwa wacho ni kaka kabila la vijana wasega chung to bendo wasega bedo mstari mokwongo ka wanyiso ji niya watimo siasa ka wang'eyo ni watimo gik moko mag agenda okelo tulo to kendo tulo no e gima watemo kwedo kabisa kaka rowere gima notimore Uasin Gishu cha nok ber to be okonego be ni nuore kata kumora mora bed news Uasin Gishu wadwa tiyo go kaka example kaka mfano to gima notimore kocha ok gima ber ma wanya puodho to kendo migepe wa mag kabila la vijana mantie kocha ne wase loso code gi to be waketo raticha wadwa timo gimiluongo ni sensitization ntie ngeni sani koro kaka wasechopo kinde mag siasa gi do siasa osechako pogowa e regions kaka wanya wacho ni ma stronghold mar ng'ane mar ng'ane to koro strongholds go ema wadwa chako gimoro miluongo ni sensitization sensitization ni dhi so wadwa chopo ne rowere mang'eny kaka wanyalo kar teko wadwa chopo ne rowere wanyiso gi ni wadwa mana lando kwe kawarito kura madwe maraboro to kendo be wadwa ni mondo wadak kanyakla kaka oganda chiel ma jo Kenya marowere mar Kenya urito nyaka tulo wuoge ko tem mae koso mae gimoro mosebedo ka udhiro kata ka tulo mano timre chiti chabich ni poko timore magi mwasega bedo ka watimo to bende kata nyocha ne wantie Dagoretti North ka ne watimo sensitization gi ka watemo ng'iyo ni ang'o kaka kabila la vijana wanyalo timo mondo wakwed rowere wa mondo onego bedni ging'eyo ni ngima gi duong' kata maono magingo duong' molo political period ma wantiere ni en gima wasega bedo ka watimo lakini koro nitie gimiluongo ni agency ere kuma dwaro atua mapiyo koro kuma dwaro atua mapiyo no ema kendo wakanya postpone magi to wachopo kocha yes Samuel ada ketie twak ma walo sesani vijende osebedo ka itiyo gorowere e kinde malach osebedo ka itiyo gi jo siasa mondo ginya tulo wawinjo sani gik matimore counties mopogore opogore wakiamire mama jok moko nitiere ka lure gi lweny mane wuok to mane gima watemo kwero kendo wawacho kata ka jalup jatend piny ochopo e gwenge ma Kisumo Homa Bay Migori kata Siaya omiye rwak makende korka kori iwinjo kaka kabila la vijana jagoro maduong' loso kendo gin magi lobby groups ma samoro wuoka kendo gin kata mondo mi gikony kendo gimed lando weche ma bed ni otenore gi yiero mabiro korka kori iparo ni grube gi te mabiro gikonyo ga e kinde gi mag siasa koso gin gibiro ga mana gi weche mopogore paro mora minyalo kel mondo tigo e yor geng'o gima rach madibedi ni kare kendo an anyalo riwo rowere gi lwedo e paro ma gin go mar bedo gi tudo kachiel kato kendo gi wach gi nying ma gitiyogo ni gin jo dhot miluongo ni dhot mag rowere tendo ni kidwa ng'e ni gin jo dhot mane tiluongo gi ni gin rowere to rowere ni kamoro amora e Kenya mangima
kendo gin tie dhoudi mopogore opogore te makoro onge pogo tiende mano gima kotigo to nyalo miyo gibedo gi riwruok achiel motegno momako piny. Gima adwa wacho en mana ni wan gi chandruok mag rowere nikech yudruok mag yudrego mayot. Giyudore mayot nikech onge gima oketgi mondo giti. To giyudore mayot nikech gin joma nigi geno. To onge dhano ma nus dhano. Kaki dwaro ni kaki igombo ni mondo iyud nanga maber mirwako, kata ka in ng'ama ng'ongo ma iki oniang', e kaka ng'ama rawera bende gombo ni yud nanga morwako. Kaki gombo ni chiem maber ka in ng'ama ike ni osedhi malo, e kaka ng'ama tin bende gombo ni ochiem. Kigombo kata irwakri gin gik machalo kamano. Kaka gik mang'eny motene gi ngimani midwa ni otimre maber, e kaka rawera bende. To gima rach mogik e Cleophas en ni kit telo mwasebedo go ok osebedo kago turubin mbele mar keto chenro ka ging'iyo kwan mar ni ka ndalo moko jowa matindo nogige higni makama to yudo ka waseiko gik moko moromo gidonje. Ing'e ni king'iyo kata kwan mar jok ma inyuole Kenya ka, onego bed ni nonro no kende itiyogo mar ng'iyo ni en kama en ikruok mane mabiro miwa thuolo mar soyo jogi duto kuonde somo. En ikruok mane ma wan go kaluwore gi kwan mamedre mag kuonde thieth, kaluwore gi kwan mag dhano mabiro medre. En ikruok mane ma wan go kaluwore gi weche mag dak, udi ma jogi biro dake. En ikruok mane mwaketo mar keto thuolo mag tije ma kwan mag jok mabiro biro donje. Tiende ni posterity. So wasebedo gi rem mar telo mago turubin mbele ka ok oyango kwan mag ji kaka medore to gi gik ngima dhano otenorego. Mae mamiyo kata ka riwruoge gi owuok to en kare, to anyalo wacho ni en gima timo mana tich matin mar kweyo ji to ok onyal thiedho tuo ma wan go. Mondo mi githiedh tuo machalo koda mae, adakelo kendo Willis. Wach mantiere ka en ni nitiere migepe moko mosewacho ni tiyo go e kinde siasa. Kendo nitie jotelo mopogore opogore. Nyoro ne wawinjo twak mane Oscar Sudi nitiere go kachiel kod mano jaod bura bende Masoi, Kaleb Kositany. Wach mantiere kacha maduong' magi medo mana wacho. Nyalo bedo ni migepe mag obila e pacho ka. Nyalo bedo ni itiyo go e yore mag siasa mar neno ni jogo ma onge kata machiegni. Oscar Sudi wacho ni onge kata ten. To koro itude gi wach machalo koda ma. En ok ochopo e romo machalo koda mano. Jogi nitiere kacha. Kendo gin jotelo ma ji oluoro. Gi migepe moko ma ji omiyo oluoro ahinya moting'o mag okwach kich ma pacho kamano mar DCI. Nyalo bedo ni tiyo kodgi. Ng'eni gima nyakwongo wacho ni wan kaka jo Kenya nitie guidelines kod weche chike matayowa. To kendo nitie migepe momi tich mar timo chikego. To kendo making sure ni chikego olu kaka onego bed ni timogi. Koro ka nonro motim gi jomodhial mondo tim nonro no ogolo nyaka evidences manyiso ni ng'eni inyabedo ni ionge kata soi kata inyabedo ni ionge kumoro, lakini nitie influence ma in go kocha manya mi itimo kata gima kamano. Nonro no golo ni pesa no ka otudore gi weche go mag jok mane orone dowere gi pesa. To gigi en gik ma kata ni onge kacha to pesa ni kata namba ni onen ka oro pesa kumoro to tiyo gima notimore kacha. Definitely idhi kete achiel kuom jogo nikech in emi chulo jogi, in emi siayo jogi mondo tim gima ok kare. Koro kata ji temo wacho ni obila itiyo go katango gima onego bed ni wang'e ni obila nok nya dhi mako ng'ama onge makosa ka onge gi chenro kata ka onge gi uwezo no. To kata jogi ka gima kama doko timore, obila doko mako gi. Obila gi bende gin mana ji matiyo gi pachgi, obila gi bende gin mana ji ma luwo chike kaka wan jo Kenya onego bed ni waluwo. Koro gin kaka gin kocha kata joma nitie kumora mora kata kuma Ruto dhi bede Nyanza wang'ni ka gintie. Ng'ata ma dhi bedo to kendo mae watemo wacho gi siro kabisa. Ng'ata ma dhi temo ni thuo ji en ng'at ma onego bed ni ikaone atua mara moja ma ok onego bed ni imiye kata room for negotiation. Mana kamano gazeti mar The Standard wach mantiere kanyo, wach kanyo ni weche mag political intolerance. Ik mantiere kanyo weche ma koro chocho arita kwe pacho ka. Achiel kuom gigo mantiere kanyo gin weche motenore kod siasa.
wach mantie ka mopogore kata gi monj mane otim ne ogai mar ODM Raila Amolo Odinga. Machielo bende mana juma mokalo anyalo wacho ni odiochienge adek bang' kane ogai mar ODM kalapapla mare pok omonji e gwenge ma Soi mane kaunti ma Uasin Gishu. Jaod bura ma kaunti ma Nairobi ka Esther Passaris bende kane nitie gwenge ma Deep Sea mantiere Westlands Nairobi ka joge kweth mare gi kachiel kod gache lange maneno kacha ne omonji e kende mag siasa ok otimre kata malo kacha kende kata piny koni bende jigore nyake kor gwenge kama nitie jok moko makodhi e gwenge ma Nyamasaria kacha cha nyedo ka igogi jok moko kodhi kolwa kata yo Kibos ko nyedo ka igogi jogi duto gin gik machakore kata e county ka idho malo. Nitiere duonde moko mantiere monego bed ni keto michuogo nikech wantiere gi NCIC mochung' ne neno kaka oganda dak gi kwe kendo e achiel ka gimakre kaka oganda. Be paro ni gisetimo tijno e yo makare mopogore gi chiwo report bang' ka weche go osewuok sama. Report gima gisetimo ok aparo ni oromo chuth kendo gik tik nikech adieri mantie ne onego wadhi nyime waketo weche mag puonjo ji paro mar bedo ja-Kenya wuon nikech ja-Kenya wuon mosebedo ng'ama ng'ongo nyaka ng'e ni omiye teko mar ng'ado bura kaka itayo ngimani itayo kokalo kuom telo moyier gombulu to ka in ja-Kenya moseromo bedo gi jombulu koro ing'e ni nyaka indikri ayanga kaka jagombulu kaeto onego bed ni ing'e ni ombulu no ibiro goyo to ibiro kwan. To aparo ni puonji kokalo kuom duol mochung' ne weche mag yiero be pok osedhi okang' manyime ndalo ka ndalo mondo puonji nikech ji mang'eny manyien madonjo mangima gichakore e weche mag siasa sama gibedo joma dongo ka gigo ombulu. To mar ariyo kata pok ng'ato gik e higni mag go ombulu to nitie kit tembe ma gineno mag ni e alwora marwa kata manie ngimawa e udi kuonde mwadakie kata ma jotelo giwegi timo ma mago bende nyayo tulo kata miyo wabedo gi kido mar nyayo tulo. To jatelo maduong' kata gavana ma Uasin Gishu Jackson Mandago nowacho wach moro matinde ji Kenya osewuoyo ahinya pimo tembe gi nyamin to osebedo nowacho ni kaber to ji owe kawo siasa gikete e chunygi. Mano to kata ibed mana ng'ama ng'ongo ma ok kata rawera to kiketo siasa e chunyi to mane mamiyo inyalo tiyo gi tekruok ma in go mar siayo rowere. Ting'e ni gima rach mogik Cleophas en ni pok wayudo formula maber mar kaka onego wadagi e yor keto mwandu e lwet jo-Kenya. Ting'e ni kakoro mwandu tin to joma lare ng'eny to ywaruok nyaka bedi mana kaka sani ineno kakoro mafuta ma geche ringogo yudore matin. Koro kidwa ng'e ni ywaruok nyaka bedi ni kidhi kama iole mafuta tibiro ji mang'eny mobiro dwaro mafuta. Kuonde ma kamago nyalo kelo tulo. Omiyo ka sirkal ma wan go ok nyal loso kuon marang'ongo moromo jo-Kenya chamo to nyaka pek bedie nikech ing'e ni siasa en chiemo to siasa ma ng'ado bura kaka ji dak. Koro miyo ng'ato nyalo tiyo gi tekre kokete chunye nikech ong'e ni ka dwoko wuok marach dwoko mawuok marach en ni Cleophas ema idhi yier to Cleophas ok dhi ng'iyo gi wang' maber. Koro nyaka oked matek mondo mi ong'i ng'ate moparo ni biro miye ngima maber nikech gik mochuno dago ngima dhano pok olosore e ngima jo-Kenya maber nikech rem mar telo. Wach ma bende ada penjo Willis kachiel kodi mana kowuok kuomi kanyo jomagi monego bed ni chwalo puonj machalo kod magi ne rawere kopogore kod wang' jowi mar Ramogi TV gi wang' jowi mamoko mosebedo ka konyo lando weche machalo koda magi. Josiasa gi nigi thuolo mar puonjo oganda e kinde gi ma wachomo yiero koso nitie duolo moro monego bed ni wekore kacha kodi sama. Josiasa wuon giwegi onego bed ni nyiso jolupgi mondo ong'e gik madwarore. Mokwongo nyaka iket jogi mondo obed joluor kendo ging'e kiewo kata tong' mar kama chik wuothe kodgi ma ok onego gikal. Mano wach maduong' moloyo. Emomiyo ineno ka en adier ni nitie thoth tulo mosebedo ma josiasa giwegi kata jotelo giwegi emosiayo. To nitie moko mawuok nikech ng'ato ka ng'ato ong'e gimodwaro and ong'e ni ngima ne otenore e siasa ma ka koro gik moko kodhi maber to nyaka ochwanyre. Koro onego bed ni jotelo hie giwegi bedo okang' manyime mar puonjo wachno. To gima tek en ni jotelo gi wang'egi kwatenre mana kuom wach mawinjo ka giwacho gi dhogi kata kwaneno gi wang'wa kama. Gima ni e chunygi kata gima giwacho oko mar kama opondo kama ling' margi to wakia nikech dhano en dhano. Mana kamano Willis koro kakori
ato kendo kaka nene ng'eni nitie pogruok kind jasiasa gi jatelo. Koro gimonego beni wan kaka watimo kata josiasa onego beni timo en ni ng'eni ng'ato ka en jatelo ka ong'e gimochung' ne kendo ong'e gimodwaro. Mokuongo nyaka obed ng'ama jaluoro. To ko joluoro nyaka joge maluwe be dhi bedo joma nigi luoro. Koro kata competitor ni biro kata bedrock ni magiluongo ni bedrock no. Ka en ng'ama oyie kod agenda ni kata gibi kata gitimang'o at the end gima duong' ni ine magidhi yieri. Koro gimonego beni watimo wan kaka kabila la vijana josiasa kod jotelo mantie piny kae gin kaka gin ma onego beni gibedo mstari mokuongo ka ginyiso jopiny kendo ginyiso ji ni kwe ema dwarore nikech kata ka onge kwe kata ko yiere kata ko yiere dhi bedo ne matek tiyo ka onge kwe piny kae. Yes. Mana kamano nyakora muge jwang. Twak man go kinyi makawuone mana rango weche maga orwok kendo weche maga tulo e kindegi ma campaign ma josiasa opogore chwalo campaign magi. Lwenje gi ok timre mana malo kende, gitimre nyaka kor gweng' kanyo kama intiere. In gi ting' mane mar neno ni tulo gi matimore kinde mag siasa odok piny. Mari gimo wantiere ka kod jaulu wachelo kabila la vijana mano jagoro maduong' mano Willis Koi kachel kod jafuambo mano Samuel Owida mondo mi waler gigo mosebedo ka timore bende ka pod walidho ni mana Gaset. Nitie gigo mosetimore gwenge mopogore kendo nitie jogo ma pod dhi nyime gi weche machalo koda magi. Report machoponwa nyaka odiochieng' ma nyoro ji 17 ne osemaki kendo ne dadhogi ka ne yudgi gik mopogore ka moting'o nyako moko ma opogi 50 bob moko magi kano silinga 55 magi kana kanyo mane giting'o mane gwenge ba Soi jogo mane omak nyoro jomaromo 17 mano kochopo nyaka okinyi makawuone Gaset mar The Standard kamane kako kete mano jogo mane obayo kite kalapapla mane oting'o gai mar odiem Raila Amolo Odinga kendo Willis koro oda mana mondo kawatieko kodi to wadhi nyime gi nonro mar Gaset kae gi ka koduogo timiwa mana wach mogik wan mana gi piny mar dakika 10 to watieko twak okinyi masani wadang'iyo itoboke mar 6 mano mar Standard itoboke mar 6 mar Standard wach mantiere kanyo iwacho ni devolution loch mar kor gwenge ni osekonyo ahinya ting'o malo ngima jogo mantie masawa mar Kenya ka rango kanyo nitie county ma Meru wantie kanyo gi county ma Nyeri Laikipia kachel kod mano ma Kirinyaga wadakaw mana Gaset mondika to wakete tim e counties wa ma Kaluo to awinja neni en ang'o mosebedo ka timore be waseneno devolution ni ka timo gimoro amora kor gwenge wa Makaluo ineno kacha Meru county ma Meru nyaka sani nitiere ndara ma oger maromo kilomita 22 mano muwuok Lake Ellis mano wacho ni kanyo osebedo ka kelo jolimbe mathoth e county no ma Meru kendo kanyo gavana ma county ma Meru mano Kiraitu Murungi gimwacho kanyo wacho ni osekelo jolony gi joket mwandu kachel kod johala mathoth e county no e county machielo bende mano warango kanyo gigo mosebedo ka timore e county ma Nyeri ndara madirom kilomita 32 oseger kanyo motiyo gi silinga milion 32 ka county ma Kirinyaga osemedo keto mayino ahinya e chwalo dongruok ne oganda gi jogo mantie kanyo wacho ni service delivery osebedo kacha e yo moro makare mane kaka wache kanyo gavana ma Laikipia osewacho ni ndara bende oselos kanyo kendo nitiere gwenge wacho ni Rumuruti Kinamba Sipili Karamba kachel kod gwenge mopogore ma oseyudo oseting' kowuok e rang'iny mane gintiere ka ne devolution ni ochako kabiro korka kori Samuel wakawa dongruok mar kor gwenge ni mosetimore masawa mar Kenya omuomo osebedo kichwalo e counties mopogore e counties ma Kaluo ko nyalo rango gi counties ma waseluongo kanye county mantie masawa mar Kenya mantie Mount Kenya chalo nade pogruok to nitie ka gi kacha to adieri mantie ni pesa ipogo kaluwore gi rang'iny moketi ma ok apani nitie ywak mantie moriwo counties te Kenya ka en ni pesa mipogo koromo to yo mipogego to pok awinjo ka ywak obede ahinya maka mana senator machon Makwale Boy Jomaboy mano ywak ni ok onego ng'iye nyakonchiel ni kwan mar oganda to onego ng'i lach mar piny kendo no ywak ni
nitie gwenge moko ma ji osebedo ka sik dhi nyime gi nyuolore mang'eny to wan to kaswa gi wach mar panga uzazi kata mondo wakom nyuol. But adwa wacho kama, ber mar dongruok mar kaunti otenore e lek kod chiwruok mar ng'amo tayo sirkal mar kaunti no. Kuom mano, ka nitie dok chien e kaunti moro amora, kapok wang'iyo tin mar pesa mokel, to en rem mar telo ema nyalo miyo ok ochop kare. Machielo mantie, ing'eyo maber ni weche mag mibadhi bende nitie ka gi kacha, to mibadhi nitie kuom dhano. Koro mage mamiyo ka nitie tekruok moketi e yor telo, to rem biro bedo, to ka nitie rem mar tekruok, to rem ok nyal bedo. Omiyo pogruok ibiro yudo ka nitie kuonde mamoko ni nitie gima nyiso ni sirkal mar gwenge tiyo, nitie kuonde mamoko manyisore ni sirkal mar gwenge ok ti, to mano tenore gi kaka telo mantie chalo. To mogik to nitie gima iluongo gi kisungu ni perception kata expectation, geno ma ji nigo to gi paro ma ji nigo. Samoro ibiro ka sirkal moro mar kaunti osetimo gimoro, to ng'ama nigi wang' madine onge, kata ng'ama nigi it madiwinji onge. To mar ariyo ne mano, samoro idwaro ni mondo tim gik moko 10 dichiel, to tekruok mar sirkal mar kaunti no nigo nyalo timo mana gik moko 2 kata 3 momiye. So kotim gik moko 3 to in idwaro gik moko 10, to nyaka bed ni nitie yot kata pek manyaka ne. To mogik ma dwa wacho Cleophas, ing'eni counties gi oketi ochako tiji 2013 ka gwenge moketgiegi ne sirkal osebedo ka tiye. To nitie gima kisungu luongo ni lopsided development, tiende ichiwo omenda e yor dongruok e yo moleng'ore. Leng'ruok mar chiwo omenda mitimo go dongruok e gwenge ma Kenya ka emomiyo to koro nitie pogruok maduong' e counties gi, nikech bedo ka nitie counties moko ma kimiyo pesa to ginyalo gero gima ne ok ginyal gero, gima kaunti machielo ok nyal gero, nikech gin sirkal mamalo noseloso negi. Mana kamano, mano Samuel Owida kachalo kod Willis Koi wach ni mogik kotenore gi weche mag chwalo tulo e kindegi mag siasa. Watieko mana twak okinyi masani, ini mane nigi pek mar wach no okinyi masani, mana ka watieko wach ni mogik e bo dakika achiel. Ing'eyo Cleophas, kata king'iyo koro jisiasa kata tulo matimore gagi, kata kaka sani matimore sani, Gaset oketo ni ji 17 omaki kendo itimonegi nonro, to ji 17 gi gin rowere. Koro gin ema gidhi face koyud gi with criminal charges, gin ema gidhi face ginene charges gi, to joma nosiayo gi ka koro dhi bede office to kendo dhi medo chulo jok moko kendo keth gik moko. To magi gik ma ka ng'at maneno, ng'at ma wiele to kendo tiyo maber, onego bed ni watamore gi weche gi to kendo wamed mana keto kwe. Mane gima nyanyisowa. Mana kamano nyakora moge jwang'o gonero kamano kombedo kod okinyi makawuono. Kamano nya Samuel Owida kombedo thuolo mar twak kod okinyi makawuono kachel kod Willis Koi gimane osedhi bang' twak mokwongo mano Chris Owino. Erokamano kombedo kodwa. Yud thuolo mar nyiewo gaset mari mar The Standard kata mar Daily Nation kaluwore gi pek ma wamiyogi, mane nyalo mana rango gi kanyo. Ka pek mar wach kawuono nen monj mano tim kanyo, mano jogo ma mopogore opogore mane nyaka sani makelo ni kanyo ka ntiere gaset gi to boke mopogore opogore mpacho ka. Erokamano oriti masani mabiro en chenro mar kaka wanene ka jata chenro no en Victor Otieno Makajuma kachiel kod jogo madhi biro kanyo ma wigi otimo jere mana mondo mi gikelnu kaka wanene. Nan jata chenro mar Piny kidieny mar gaset kod twak mokwongo nyinga Cleophas Oloch mabiro kendo en mbakoromo bang' kaka wanene. Medikete mana ka Ramogi TV. View Travel and Kenya Airways bring you discounted early bird prices to Mombasa and Kisumu. Take advantage of these flying packages which include bed, breakfast, return flights and all transfers. Our exclusive offers allows you to book 2 weeks ahead of your desired travel dates, bringing you convenience and planning to your travel.